e chenro mar Piny. Okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Seche ma bende odong' mana ndalo 4 kende tiyawo skunde e tam mokwongo mar somo e higani mar 2022. Jopuonje kaachiel kod jonyuol e pacho ka osechako maketo piny ikruoge maka kod kacha ka giikore ne yepo mar skul. Ma en tok kane oseloro skunde kuom thuolo mar jumbe 7 e kindego mane bende waneno kotim penjgo mag KCPE kaachiel kod KCSE mano mar higa mar 2021. Gisani kochopo kanyo tarik 25 dwe mar 4 higa mar 2022 ibiro yaw skunde e tam mokwongo mar higa mar 2022. Mane thuon wach ma bende wadwa twake okinyi ma kawuono e studio kae weche mag somo. Skunde iyawo, Oridi Chike e kinde ma bende iyawo skunde kose oyo. Kata kamano nyakwara Ramogi ajwang'o kan kenda mar mondo mi wabed kod twak machalo kamae. Antie kod japuonj ma bende biro tudore kodwa achiel kachiel kowuok e boma ma Mombasa kata e county ma Mombasa. Kaluwore ni jopuonje duto mag skunde mag sekondari, mago jopuonj madongo mag skunde mag sekondari nitiere romo mar 45 mano romo mar jotend skunde mag sekondari duto e pacho kae ma bende obaga e boma ma Mombasa. Wabiro tudre achiel kachiel kod japuonj Joseph Mang'uro mar mondo mi wabed kod twak machalo kamae kotudore kod chenro mag somo e pacho ka. Mwalimu ichiew nade e boma ma Mombasa kono? Inyalo pakri no nagi kalore ni kawuono be e mokwongo ma itwa kodwa e Ramogi TV kae. Agwero kamano maduong' ahinya madam. Achiew maber koth chwe Mombasa ma ok ber nono. Mombasa is hot kata koth chwe kamano, erokamano. Be inyalo pakri no nagi, ng'iswa nyingi, ng'iswa nyaka skul mipuonje kata ma ine japuonje maduong'. Nyinga kaka isewacho iluonga ni Joseph Mang'uro. Apuonjo e skul miluongo ni Awasi PAG Boys. Awasi PAG Boys nitiere Kisumu County, Nyando Sub County. Erokamano ahinya. Untiere romo mar 45 mano mar jopuonj madongo mag secondary schools kata principals mag secondary schools duto ma pacho kae. Kawuono nitiere kata e jumani nitiere e romo e boma ma Mombasa. Romo makamano biro e kinde ma bende odong' ndalo 4 kende tiyawo skunde ma pacho kae. Romo makamano biro kelo lokruok mage e pacho kae kinde ma bende yawo skul e tam mokwongo mar somo e higa mar 2022. Romo makama miyowa thuolo mar riwore gi jotendwa mag somo kendo miyowa thuolo maber mar nyisogi gik tabu ma wan go e ground schools, kendo wageno ni romo makama biro miyo gi lok chenro maber manyalo miyo schools ring maber kendo manyalo miyo giket e okang' maber chike manyalo miyo schools ring ka onge koko mang'eny. Akiwacho ni chenro moko ma uchano mar keto gin chenro kaka mage kata chike kaka mage masani un kaka jotend skunde udwa keto mar mondo mi skunde nikech waseneno kata e tam mokalo mar somo ne waneno ka gik moko mathoth notimore skunde, ne nitiere jopuonjre go mane wang'o nyaka skunde, jopuonjre moko be ne nitiere kod wich teko mathoth ahinya. Gin chike mage ma udwa rido e kinde ni miyawo skul e tam mokwongo mar somo? Wasebedo kowinjore maonge bagni gi jotendwa kata gi stakeholders ni gima chandowa kabisa e skul en yo manyalo discipline go nyithindo. Mano achiel. Mane wawinjore kabisa ni gimoro miluongo ni kede mondo duok e skul. Ji nowinjore te lakini gima tabu mantie koro en chik manosendiki mapok oloki miyo gigi ok wanyal keto e tim. Mar ariyo, wasebedo gi tabu nikech samoro pesa miyoronwa mar somo manono ok obiga e wang' sa. Miyo samoro gik madwago ni mondo watim e skul mondo nyithindo bed gi kwe bedo matek kabisa nikech chulo school fees. Skunda en boarding school to jonyuol onge gi pesa mar school fees. Koro mondo mi itim gik manyalo miyo nyithindo bed comfortable bedo matek nikech onge mar pesa. Koro magi gik mwakwayo sirikal waromo kodgi kama mondo wanyisgi ni magi gik ma samoro miyo tabu bede schools mamiyo koko bedo mang'eny ma kata wang'o skul go bende bede.
Atoka kwa chako mana gi wacha discipline kanyo. Kata kudwaro ni oduok kede school. Bende nitiere paro moro ma bende jotend skunde no biro godo ni jopuonjre e kindego magidok e school to nego bed ni pimogi kapo ni gitiyo kod yedhe mamero ji kata oyo. Kata kamano duol mochung'ne kedo gi yedhe mamero ji e pacho kae mano nakada. To nowacho ni wach makamano kata mar pimo jopuonjre katiyo kod yedhe mamero ji kata oyo ok ochuno kata onge tim. Gino be ubiro kete tim gi sani ma iyaw school kendo e tam mokwongo to bo nyalo konyo e duoko piny teko ma jopuonjre ni ge skunde. Madam, inyalo paro kane weche mag wang'o school gi indiscipline ng'eny schools ne odhi kama nyaka minister bendo wacho ni mondo duok kede school. To kanong'i chik wacho ni mano ok onego bed ni timore. Constitution mar Kenya wacho ni corporal punishment onge e school. Kane wachope weche mag drugs yedhe mamero ji ne wawinjore kabisa ni nyithindo gi mondo ing'eno madho njaga kata ok omadhi kata gik mamero ji nyaka pimgi. Machik nowuok ni nyithindo kadonjo e skul to onego pim. Ochako yud ni mano onge chik. Koro gima nyaka tim mokwongo en nyaka wamove mapiyo kabisa, wasud mapiyo kabisa mondo walok chikegi nikech kok otim magi to tich bedo matek Madam Oduor. Achoka wadhi korka pimo jopuonjre yedhe mamero ji e school. Bende no kang maber to jomoko nikech onyalo yudo ni nitiere jonyuol moko ma ponono ok dwano pim nyathine katiyo kod yedhe mamero ji kata oyo. Ne jonyuol makamago kapo ni udwaro ni opim gi to ok opim nyathi, ubiro timo negi ang'o kata kang mane mibiro kaw negi? Emomiyo wacho ni kolok chik ma chik obedo ni nyithindo inyalo pim to biro konyo maber kabisa nikech jonyuol nitie jonyuol mabebeyo kabisa. An anyalo mi practical experience. Nitie jonyuol ma ikone ni nyathi madho njaga to tamore to koni we adhi apim nyathini mondo aduog ni report ni nyathini ok madh njaga. Then kodhi opimo maber kabisa duogo wach ni nyathina yudo ni madho njaga di. And kichako gi kanyendo to nyathi nyalo konyore. Omiyo en chike ma nyaka lok mokwongo mondo kik wadhi ataro mar chik wapimo nyithindo gi. To in nyaka ni bed japuonj maduong' mar skul mar Awasi PAG Boys mano mayudore e kaunti ma Kisumu. Gin lokruoge mage ma iseketo mar neno ni skul no bedo jopuonjre masomo e skul no bedo kod luor ahinya makata jopuonjre madongo mapuonje skunde moko nyalo sumo paro kuomi mar mondo mi one ni nyithindo obedo kod discipline e skul makare? Gima nyalo wacho Madam Oduor en ni ka japuonj maduong' oketo ni ene mong'iyo gigi kende to ok inyal dhi mabor. An aduoko erokamano kabisa ne jopuonj mantiere go nikech nyithindo maseyudo ka madho njaga, a few of them, matin kuomgi maseyudo ka madho njaga, jopuonj osebedo ka konya kabisa. En mae kony ma aseyudo kuom jopuonj ni ka nyathi madho njaga mi iyudo no madho njaga ma iyudo yo minyalo confirm go madho njaga, to jopuonj nyalo kawo nyathini mabed kaka nyathigi. An mara ne jopuonj onyisa ni mwalimu miwa gino bed our problem. Wadwa konyo nyithindo gi nikech nyithindo gi gin nyithindo mariek. Koro ka jopuonj okawo gini kaka tijgi ginyalo onyo nyathi ma ginyise ni kata kimadho kik ikane kamoro, kela wakanigo ka to samidwa buse matin tibiro ta wamigo. To nyathi biro bedo maluor kata nyalo open up wach mo mi japuonj. To gikone kaka japuonj medo wuoyo gi nyathi e kaka nyathi medo lokore. Omiyo gini nyalo bedo maber kabisa ka jopuonj me skul te oriwore gi japuonj maduong'. To riembo nyathi e skul keto madho njaga to ok nyal bedo solution. En ni koseyie no nyalo konyore to ikete lwet jopuonj en go free kabisa. Kendo kwa timo kama to nyalo dhi mabor kabisa. Erokamano ahinya japuonja. Kapo dwa dhi mbele kod twak makama nyako Ramogi Ajwang' amedo mana paro ni e kinyi makawuono watwa kotudore kod wechego mag somo kalure ni odong' ndalo 4 kende ti yaw skunde tam mokwongo mar somo skunde ma bende biro yaw kanyo
kochopo tarik 25 dwe mar Ang'wen higani. Kendo tam mokwongo mar somo e higa mar 2022 biro dhi mbele kuom thuolo mar jumbe 10 nyaka kanyo kochopo tarik 1 dwe mar 7 higa mar 2022. Kaka janyuol gin ikruoge mage miseketo piny mar neno ni nyathini odok skul e yo makare. Gin penjo mage mapono ni nyalo bedo godo e kinde mabende iyawo skul e tam mokwongo mar somo e higani. Nyalo tudri kodwa e namba mar 236000. Facebook kacha wantiere live yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara main Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ bende medo paro ni okinyi makawuono watudore kata watwaka kod japuonj Joseph Manguro mabende tudore kodwa achiel kachiel e yor Zoom ka entiere e boma ma Mombasa. Kalure ni nitiere romo mar jopuonj madongo duto mapacho ka endi mabende dhi nyime e boma ma Mombasa, kama bende gisumo paro ka gineno yore mabende ginyalo bero godo sekta mar somo e pacho ka. Wadhi mbele kod twaka marwa mwalimu. Mwalimu, e kinde ma untiere romo kanyo nitiere wan kaka jofwambo wasesumo weche mamoko mabende udwaro kaka jopuonji. Kwa chako kod wachno ma jopuonje koro dwaro ni omenda mar somo kata school fees e school. E kinde mudwaro ni omenda machalo kamagi. Bende useparo ka jonyuol bende biro bedo kod nyalo mar chulo omenda makamano, kose jopuonj ng'iyo mana kargi kende to jonyuol giweyo thenge. Kaluwore ni jonyuol ema winjo pek ahinya e kinde ma gitero nyithinde skul. Madam Oduor, en gima kare kabisa ni jonyuol joma tek nikech ng'eny gi sani koro onge tich ma gitimo nikech corona noketho tijegi. To kendo gima timore ni sani jonyuol digomb kabisa mondo nyithindo odog e skul nikech ging'eyo ni ka nyithindo nie skul to gin gi bad ginene pek ma gin go dok chien. To adwa wacho ni Joyce ni peka wadwaro mondo med school fees ok en ni mondo jopuonj kata jopuonj madongo mondo konyre. Awacho mokwongo ni ka nyithindo ok oyudo gik ma gidwaro ni gichiem maber according to kaka program mar diet mar school chalo, ok inyal timo mae ka jok ma supply gi gik monego bed ni nyithindo tiyogo ok ochul. To nyithindo jogi nyalo mana chul ka pesa nitiere. Fees michulo sani no obedo set gimoro ka higni 10 mokalo kata higni 5 mokalo, to pod odhi mana mbele kaka nokete no pok olokore. Sani koro neno ka fuel ni malo, to ka fuel ni malo gik moko te odhi malo. Modhi mitiyogo e skul, suppliers kanyo wasetimo budget ma wayiere price. Sani koro giduogo ni price onego bed adjusted nikech mondo gi transport gik ma gikelonwa skul ma nyithindo tiyogo bechgi odhi malo. Koro kwawe fees kaka en, to wan gadiera ni ok wanyal chopo dwaro mar nyithindo e skul. Mano nyiso ne nyithindo pod biro mana bedo gi koko nikech ok wanyal timo gima gidwaro nikech pesa ma gichulo ok nyal miyo wa maintain gi e skul kaka owinjore. Pesa ni ok en mar jopuonj madongo, en ma miyo nyithindo nyalo yudo gima gidwaro e skul koriwore nyaka gige somo bende. To kopogore kod dwaro ni jonyuol omenda mar somo kata fees ma onego bed ni gisomo, sirikal bende udwano mednu pesa moro. Sirikal osebedo ka chiwo ne jopuonjrego mantiere skunde ma ininde kata boarding school omenda madirom shillings 22,000 mano atam katam mar somo. To sani udwaro no mede mar mondo mi ochop gimoro omenda madirom 30,000. Mano komed bende nyalo konyo e jiwo somo, sekta mar somo ahinya to tok ka tuo mar corona norocho weche mag somo e pacho ka. Kamano madam, mane gima temo wacho ni pesa ma jonyuol chulo ka ok nyal mede to mondo sirikal ogogi atho nikech mar sirikal ni wan go gadiera ni ichule, to mar nyithindo ka ing'eni en ichule ma samoro nyathi tieko higa ka en gi balance ichulo kaka sani wan wachulo Sh35,000. Sama yudo ka higa rumo ka nyathi ochulo Sh10,000. Koro pesa mar sirikal ni ema nyalo kushon jonyuol nikech sirikal bende ong'eyo ni jonyuol nigi shida kaka wan be wang'eyo nikech wan be wa jonyuol. To koro pesa mar sirikal ni komede
to wanyalo weyo mar jonyuol cha bedo kamano osebede set. And again, sirikal koseto no nyalo medwa pesa ni. Nikech ina kata magimiyo 22,000 ok obi e wang' sa. Samoro deko kata matama achiel rum kapok okele. Koro mede tok rach, but biro nesa e problem wantiere go. To thothne wayudo kata ni e kinde miyawo skul kata sani ang'eyo ni ibiro yaw skul kendo jatend migawo mar somo biro Mombasa kanyo odiochieng' ma kawuono. To thothne ong'iso ga jopuonje ni kik riemba nyithinde skul kapo ni janyuol pok otieko skul. To yudo ka jopuonje seche moko dhi ataro mar chik makama. En ang'o momiyo un kaka jopuonje kata obed ni sirikal owacho ni kik riemb nyathi moro amora dala to pod ukawo okang' mar riembe? Magi gik mwadwa mondo wach ne minister kawuono, nikech kiwacho ni kik wariemb nyathi e skul, ne school fees. Nyathini dwano chiem from breakfast to supper. Supply otamore mi supply gik moko nikech pok ichule. Ang'o ma ang' mono nyathini dhi e strike? Omiyo kae to minister chalo ka gima wuoyo ka ok odak e Kenya ka, nikech ok wanyal miyo nyithindo gigi mwaonge go. To jonyuol bende, jonyuol magwa mag joluo, awacho kwa joluowa, ni kokriemb nyathi to kata en gi pesa to kodwa nochul. Kikriemb nyathi ni tinga nyathi duogo after one day gi fees. Koro ma onego bed ni minister wuoyo gi jonyuol to kowuo gi jopuonj, nikech wan to nyaka wariemb jariemba, nikech mano chal ka gima e language ma jonyuol wawinjo. Erokamano ahinya. Aneno ka joneno magwa bende iwacho ni mano language ma jonyuol winjo. Kata kamano kapod wadhi mbele kod twak marwa, joneno magwa ma bende aneno kose atudore kodwa. Aneno ka Eunice Mako Tuoma wacho no neno ka intiere boma ma Nairobi. Lewis wuod Awasi Boda wacho ni entiere, ok onyiso ano neno ka entiere e gwenge mage. Ka Poliam Kokaro bende wacho no neno ka entiere e county ma Mombasa kono. Odongo wuoda Sembo Jangoma bende wacho ni entiere Sembo got bondo kendo onenowa eyo makare ahinya. Japunja ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Weche osebedo katuch sani endi nyithindo nobedo dala kuom thuolo mar jumbe 7. Gin ikruoge kaka mage monego bed ni gibedo godo gi sani ma onego bed ni gidok e skul. Jonyuol ka achiel kod jopuonjre onego bed ni keto piny ikruoge machalo nade mar mondo mi ka gidok e skul. Kata obedo ni sani koro wachako tam mokwongo, sirikal waseneno ka kalenda mar somo e pacho kae osebedo ka dhi aruya matiende no osebedo jonyuol moko ywak ni gichulo fees terms 4 e higa, gino mopogore koda higni mokalo chien mane gichulo fees mane terms 3. Ikruoge mane monego bed ni keto mabiro konyo janyuol, japuonjre ka achiel kod jopuonje e kinde miyawo skunde gi sani? Jesero kamano, gima temo kwayo maduong' kabisa en ni pesa ma sirikal oro ne schools mar free education onego bed ni gioro 50% first term, 30% second term, and 20% third term. Ke sirikal nyalo medo pesa ni mar first term ema jonyuol be chule pesa mang'eny. Kae ginyalo medo percentage mondo gichul kata mana 80%, kato gichul 10 and 10 third term, dino konyo jonyuol, nikech koro ka pesa ni be nyabire schools esa nyalo konyo jonyuol mondo pesa ne moro matin moyudo no biga pie school, nikech 7 weeks ma nyithindo otieko dala ni and kendo giyepo tarik 25, mano biro kata ka joma chamo msara pok ochamo msara. To nyithindo nyaka bie school, nyithindo nyaka rite school. Omiyo nikech mano to pod kotimore, da kwa mana jonyuol ni ka giyie jopuonj madongo bende winjo gi oro nyithindo school gi pesa moro matin magiyudo. Ka ichulo siling 35,000, janyuol otem oyude kata nus mar first term schools mang'eny chulo 20,000. Janyuol ka janyuol kotemo moyudo kata 10,000, mano wuondre ni balance ma higa mokalo ne onge. To nyithindo nyalo bedo e school kata mar 1 month kapod jonyuol bende ikore. Nyithindo ka nigi dala be gidrain jonyuol. Gik mahitaji mag ng'eny kabisa, gichiemo sawa.
Koro kagi jonyuol nyalo teme kata siling nus mar pesa monego gichul first term. To schools nyalo mana dhi maber. To gin samoro gioro nyithindo makata ndururu. Koro depending on school ma nyathi some, kaka mara, ima skunde mang'eny mag extra county, gi sub county schools, iyudo ka jonyuol ok chul fees. To ma miyo jopuonj tich matek. Koro iyudo ka nyathi oyawo skul tarik 25, tarik 20-30 oriembe odok dala mondo odhi oom pesa, ochako biro dala 1 week. Koro ing'e ni mondo mi nyathi otim maber e skul bedo matek. Mar ariyo, sani koro wadok e skul tarik 25 dwe mar ang'wen. Ja form 3 manie form 3 odonje form 4. Kaeto in 6 months, bang' dweche moko 6, nyathini dhi timo KCSE. Omiyo ka jonyuol nyalo bedo mabeyo kabisa, to de gitemo matek mondo nyithindo gi obed e skul, nikech 6 months mondo nyathi o prepare matim penj, opogore mano chiegni en nus mar higa monego bed nyathi prepare godo ga. Omiyo jonyuol otem matek mondo nyithindo obed e skul, to gitemo matek nade ka gichulo fees. To mana kaka iwacho makare ni jopuonjre biro bedo kod thuolo matin ahinya mar somo kapok gitimo penjgo mago mag KCSE kaachiel koda KCPE. To aneno ka sani somo to wanyalo wacho ni tam kata higa mar somo dhi bedo matin ahinya. Gini ikruoge mage museketo mar mondo mune ni utieko syllabus te, nikech iwacho ga ni ka jopuonjre pok otimo penj to ber ka gisomo gik moko duto monego bed ni gisomo kata monego bed ni gisomo e higano kapok gitimo penj. Kendo mondo mi kik ne jopuonjre be kik ne ni gibedo stressed ahinya, nikech onyalo yudo ni kotudore kata stress makamane manyalo miyo nyithindo koro timo gik moko maricho kaka mar wang'o skunde mar mondo mi giyud thuolo gidhi ot gi yue. Madam Joyce, gimiwacho na en adier kabisa. Mokwongo adwa wacho ni I sympathize gi jonyuol ahinya ndalo mokadho gi, nikech iyudo ka janyuol ochulo fees to skul iloro bang' wik achiel nochak tam machielo ne dwa ni janyuol ochul fees. Koro ing'e ni janyuol en ng'ama nigi stress molo kata nyathi skul, nikech kumoyude pesa ni onge. Nyathi skul be kobire skul to programs mag skul chalre, onge gimolokore, nikech lesson ka lesson en dakika 40. Koro en mani jopuonj temo kabisa ahinya gi joma dhi timo penj mondo giketgi gimoro miluongo ni crash program. Crash program koro nyathi bedo gi sama tin kabisa mar yueyo. To nyithindo to ok understand, nikech gineno ni gidaga kaka pile. Koro mae miyo nyithindo bedo gi stress mang'eny mana kaka iwacho no, kendo miyo tich matek kabisa, nikech wan gi yor ariyo, wan gi gik moko ariyo mwalawo to ok wanyal yudo ikawo machielo. Ok wabedo gi crash program mwatero gi seche mang'eny magisome kaka boarding schools, koro nigi opportunity mar somo weekend gotieno. Ok watimo kamano to ok wanyal complete syllabus. To kwatimo kamano bende wan gi tabu ni nyithindo wigi pod nyaka giyud time monego bed ni giyweyo. Koro wan gi problem ma kaka nyalo balance gi, koro luwore mana gi system mar school to gi kaka japuonj maduong' owinjore gi jopuonj e nyithindo. To ng'enyne nyithindo kata iketgo winjruok. Anyako Ramogi ajua ng'amedo paro ni okinyi makawuono wabedo kod ng'ikruok matin e yor tudruok kod japuonj Joseph Mang'ur. Ero kama japuonj nyalo mana dhi mbele, wan kod ng'ikruok moro matin e yor tudruok, lakini koro wawinje yo makare. Okay. Koro wacho ni balancing gik moko ariyogo, completing syllabus giwe ka nyithindo bende yudo time matin mag yuego wigi. To kendo nikech koro sani koro en tam mar sports to lor kendo koro duogo, ok nyithindo winjo ni mondo gikaw time gibed e class moloyo e timo sports, nikech sports be konyogi. Nitie talents ma in somo no bok nya konyogi ahinya, ma talent ema nya konyogi. Omiyo problem wanyalo solve go gini en ma gimoro achiel. Jonyuol ochul pesa, sirikal okel pesa in time. Koro mondo jopuonj madongo gi jopuonj ma winjore kaka ginyalo balance gigi mondo mi kik indiscipline bedi,
syllabus bende utieka. Erokamano nyaka pod wadhi mbele kod twaka marwa wachin discipline akanyo ema podi adwani wagede matin. Weche magin discipline bende ponono un kod luoro ni kalure ni jopuonjre ka nose kel somo mar ruya kata kalenda mar somo mar ruya ne waneno ka jopuonjre ne bedo dala kuom thuolo mar juma achiel kende to sani gibedo kuom thuolo mar jumbe 7 te. Bende untiere kod luoro ni ginyalo duogo kod lokruok moro maber kose lokruok moro marach mwalimu? Madam Joyce, gimanyalo pogore onge nikech system osebedo achiel nikech sirkal oruyo gigi mondo gidoge program kaka ne en chon. Oruyo gigi osekelo tabu mang'eny kabisa. Onge gima gini biro konyowago mak mana ni nyithindo ng'eny nyithindo. Nyithindo mokiro ni en koyawo skul kawuono chako go kwan ni odhi e rusa karang'o. Ok ong'eyo ni kodhi e rusa to janyuol gi baden mar chulo fees. Nikech gin nyithindo kamane kaka giparo. To jumba 7 ma nyithindo gobedo go dala gi mai kaka ne gibedo ga chon kane higa rumo ma nyithindo ma jopuonj ne timo penj ni yudo gibedo dala kata mana mar dwe achiel. Koro sani to no migi jumbe 7 to jumbe 7 gi to no bedo mang'eny ahinya. Omiyo ka giduogo nyalo chalo no mana kech ng'e ni nikech jonyuol be onge pesa nyalo chalo mana ka ndalo corona kane giduogo e skul. Nyayudo kar jumba 7 nyithindo mang'eny odonjo e yore moko mag manyo pesa. Koro kuduogo e skul to en kuno paro ma pesa ne mo manyo dala chak koro skul no ng'adore kata samoro yudo no we gino dala kucho ka go ngware mondo ko ng'ato timne pesa osiko paro mana wach pesa mo onego be no yudo ka en dala go ngware kata business moro amora motimo. Ma timore kata nyaka gi nyithindo manyiri. Kech pesa onge nyithindo manyiri samoro oket mondo otim tije moko ma yudo negi pesa moro matin. Koro koduogo e skul then wach pesa ne moparo. Omiyo in discipline biro kawo waseche mang'eny mondo watieki. Erokamano ahinya. Kapod wadhi mbele kod twaka e kinde ma bende untiere romou e boma ma Mombasa kono. Ang'eni wach mar keto e tim lai manyien mar somo mano mar CBC. Onego bed ni keto e time kare kochopo higa manyien mar higa mar 2022. To nyaka sani bunyalo wacho ni kaka jopuonje be useikoru makare mar rwako lai manyien mar somo mar CBC. Obed kwan mar jopuonjre, kwan mag kilese mag CBC kaachiel kod gigo madwarore e puonjo no mar CBC. Madam Joyce, ka onge luoro dadwa wacho ni wach ma CBC ni to en tich matek nikech mokwongo kaka an skunda njogere klas achiel mar CBC to CBC ni dwano nyithindo manyotimo KCP te odhi e secondary to klas achiel moseger ni classes ga te manyichan go nigi nyithindo. Koro kang'eyo ni klas achiel ni obiro ting'o nyithindo adi mag CBC. Mar ariyo, nyithindo giwacho ni biro e skul January next year. An skul mapuonje mane jatelo onge japuonj mosebedo train ni ka jogi obiro to gipuonjgi kaka syllabus mar CBC wacho. Nyore kanyo ayudo wach message moro ni jopuonj moko dhi bedo trained in May. Koro ok ang'eyo ni the few months magidhi bedo trained gi biro romo mondo gi handle classes mag CBC madonje secondary usoyo. En paro maduong' kabisa nikech jomoko bende osewacho ni classes gi onego ketgi gibedie primary schools mane gintiere. Nuko ketgi kuonde go ang'o mabiro timore ne jopuonj? Jopuonj gibiro yudo kure? Jopuonj mantie puonjogi e primary koso jok mag. An kata dwa wacho adieri Madam Joyce ni sirkal koikore ne gi nyithindo gi maber e next stage mar junior secondary. Tang'o ikruge kaka magi munyalo gombo mar mondo mi oket piny makare, uikru makare makata
Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang amedo mana paro ni e studio mar Okinyi ma kawuono kata watwaka kod mwalimu Joseph Manguro mabende tudore kodwa achiel kachiel e yor Zoom ka entiere e boma ma Mombasa kama bende obag romo mar 45 mar jopuonje madongo mag secondary schools duto mayudore pachoka. Inyalo oronwa ote mari namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kasomo moko kuom ote mabende aneno ka usechako ronwa kae. Hesbon ka wuoka wasi boda wacho ni owinjowa e yo makare ka entiere Kombura erokamano ahinya. Gordon Amolo Maringa Kojwacha wacho nonenowa makare kopenjo ni ang'o momiyo riembo mar nyithindo dwa bedo mang'eny kata ka nyathi ni kod balance matin ne 1000. Erokamano ahinya. Wabotudre kendo kod japuonja Joseph Manguro mar mondo mi olernwa wach machalo kamae. Kata kamano osewacho ni gino mamiyo gi riembo nyithinde skul en ni ponono omenda mar sirikal poko chopo to bende omenda mane gintiere godo oserumo ma ok nyal miyo kata nyithindo go yudo chiemo magichamo e skul kanyo yo makare. David Odhiambo mara Sigiria Kamagambo Rongo wacho ni onenowa makare kendo nenowa e yo maber ahinya. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang inyalo mana medo oronwa ote mari e Facebook page marwa kacha mana kaka sing'isi ni wantiere live. Kasomo moko kuom ote mabende nitiere Facebook kae. Nicholas Otino Jowi wacho nonenowa ka entiere e boma ma Ugunje. Imedo mana kete e Ramogi TV kae. Amedo paro ni thuon wach mabende watwake Okinyi ma kawuono otudore kod wechego mag yawo skunde mapachoka. Oridi Chike kose oyo kaluwore ni en ndalo 4 kende to iyawo skunde e tam mokwongo mar somo. Skunde mabende biro yaw kanyo kochopo tarik 25 dwe mar 4 higani kendo tam mokwongo mar somo biro dhi mbele kuom thuolo mar jumbe 10 nyaka kanyo kochopo tarik 1 dwe mar 7 higani. E romo mar jopuonje madongo mag skunde mabende dhi mbele e kaunti ma Mombasa mana kaka oselernwa kod japuonj Joseph Manguro mabende ne wantiere godo e twaka kae. Onyiso ni nitiere moko kuom winjruoge mabende giketo kanyo ka bende gikwayo mar mondo mi odwok wechego mag chwodo nyithinde skul kalure ni mano e yo makende magineno ni nyalo konyo e duoko wich teko ma jopuonjre ni godo kata nyalo miyo jopuonjre bedo disciplined e yo makare. Wachno mar pimo nyithindo yedhe mamero ji bende wacho ni nyalo mana timore e yo makare kapo ni wach makamano oket e chik e yo makare kendo gino ma ok bi miyo ni janyuol moro amora winjo kata neno ni oroche ratiro mar nyithinde. Bende okwayo jopuonje kata okwayo jonyuol mar mondo mi oneni gichulo ne nyithindgi fees e wang' sa kalure ni tam mokwongo sani wanyalo neno ni kalenda mar somo ne olokore pacho kae kendo chenro mag somo dhi aruya mane momiyo nyithindo biro bedo ka yweyo kuom kinde matin kende to kendo gidok e skul mar mondo mi gineni gitieko syllabus kendo kochopo kanyo dwe mar 12 mago matimo KCP otimo KCP to matimo KCSE otimo KCSE margi e yo makare. Jopuonje skunde bende okwayo mar mondo mi otudre machiegni kod jopuonje madongo mag skunde mar mondo mi gineni chenro mag somo e skunde mapachoka odhi mbele yo makare. Wagero kamano ahinya ne japuonje Joseph Manguro kuom kawo thuolo mare mar mondo mi obi wabedo kod twaka e studio marwa Okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang gikanye mochopo godo e giko mar twak marwa mokwongo mabende ne wantiere godo e studio Okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro podi dhi nyime wabiro kawo yoyo matin to tok yoyo matin chenro mabiro ni bang' mae en tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya.
Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today.